Nyakora Moge Jwang en ting'o lwedo, ting'o bat. Iwacho ni samoro bende bat ni ting'o ka in gi gimoro. Bende onyalore koso otek. E gwenge mopogore opogore. Akia ni siasa mar ting'o bat ni bende nitiere kaunti ma Homa Bay. Wadhi ane kaunti ma Homa Bay, Iralia Beach. Ote tumedo oronwa ka mondo mi ukonwa paro mopogore opogore ma untiere godo ka achiel kachiel. To sano da winjane kuom Alia Beach ka ene kaunti ma Homa Bay mondo mi ukonwa ne ni to jopiny e kaunti ma Homa Bay giwacho nade kotenore kod weche gi duto mago maga ting'o bat. Mano kama giwacho kar ka ni wan warita rita mondo Raila odhi AU. Mana achiel kuom ote moore Facebook ka. Giwacho warita mondo Raila odhi AU. Kose dhi AU, ng'ama dhi ting'o bad jotelo gi onge. Warita rita ka ni wanegi ni gibro timore yo machal nade. Bazenga wuod Nyamwalo neno waka entiere Kisumu Jua Kali. Kata kamano Alia Beach nitie kodwa ka wuok e kaunti ma Homa Bay. Kendo ka wadhi nyime mondo mi olernwa ne ni to gin gik mage achiel kachiel. Alia Beach, siasa mar ting'o lwedo, ting' lweta e kaunti ma Homa Bay entiere kosen ka mana mbaka migoyo to kosego to rumo. Miwane chal mar wache kaunti ma Homa Bay kawuono kitudri kod jopiny achiel kachiel. Fasal wachero kamano wayudi makare kwa bira achiel kachiel. Mama be kande kendo mor mar bede twak kod moko kuom jodak mama be kande kalwa kod twak modhi go nyime mbako romo giti nyima kawuono kwang siasa matingo bat kendo en mor mar mondo me akaw pa jopiny to gito paro mten go kalwa kod wach mar watingo siasa matingo bat ma waseneno ka osebedo kodhi nyime county mo be ka kele to gwenge moporo pogore piny luo kaende waseneno ka ndika jo siasa moko ka ntie ka lemo magintie to ka giweyo lemo makamago to gin gi jogo eko magidegi mondo mi kaw kombe magintie go eko kendo gisebedo ka gi ona gidebe mondo mi kombe go eko gin magikaw kalwa kod siasa mosebedo kadhi nyime en mor mar ma chako to kinyima kawuono kod moko jodak ma be ka to geto paro mane magin go kalwa kod siasa matingo bat ma wasebedo kwaneno kadhi nyime gwenge mopogore opogore pacho kaende ibuchago nyingi tingiswa ne ka achiel kuom jopiny county mo be ka waseneno ka siasa matingo bat dhi nyime ka ineno ka ntie jogo eko mantie lemo opogore to ka giwele mogo eko gintie kod jogo eko magidwaro mondo ka lemo magintie go eko bende no ka en siasa ma kelo dongruok kata siasa mondo bende dhi nyime counties mopogore pacho kaende. An jadak ma Homa Bay iluongo ni Bernard Onyango, adak e Homa Bay ka to kaluwore gi siasa mar ting'o bat. Siasa mar ting'o bat ni ok ober kech ng'ani kodhi no ting' bade ok odhi ng'eyo ne jopiny ema ogone koro odhi tiyo ne joma noting'o bade. Koro mama kosa mwaseno ka timore weche mag siasa ma ok ober ahinya. Mano omiyo samoro ji resolve to dhi e weche mag independent candidate ema koro ji nene nyaka ter nikech ng'ama oting' bade no ok dhi tiyo negi kaluwore gi behaviors ma be kongi ting' badgi to gitine jopiny gadieri en ong'e ni ng'ama noting'o bade ema otiyo ne. Koro mano e gima chendo kabisa ma ok ober. Kata king'iyo yore ma timore kind siasa matimore sani joma noting' badgi kuondegi nikech josiasa obed mbunge obed MCA onego gidil gi oversight to oversight ni inwang'o ni onge ng'ama time e Homa Bay ka josiasa oling' thi to nitie gik moko timore maricho richo to giling' aling'a koro ma nyisowa ni siasa mating'o bat ni ok ober ok wayie kode. Koro kaka jopiny sama ng'ato osebedo ka kuom ranyisi ng'ato ne nitie kom mar MP koro weyo komno odhi e kom machielo to biro e kinde ma siasa wacho ni ato ng'ane ema dwani mondo kaw kara mondo mi odhi gi nyime kalure kod twak kalure kod komano makono kaka japiny onego bed ni okenge mage munge oketo maneno ni jogo eko ma samoro ibiro kiting'o bargi ok oyudo thuolo mar siasa kata be gin jogo eko mani kod chia makare weche mag telo ka oseting' bargi lemo opogore mag siasa. Waneno ka jomiting'o badgi gi chia gi onge go to samoro nitie nikech ineno kata ka oting' bade to tich modhi tiyo maber onge. Tich modhi tiyo maber onge. To nikech osebedo kotimore aming'a kabisa. To sanda winjo ka ji ng'ur mang'eny ni siasa mating'o batni ok ober. Koro dwaro mondo jopiny omi thuolo oyier ng'ama gidwaro madhi tiyo negi. Kamana ahinya idwa chagi nyingi tikiswa ni inene nade kalwe ko twak modhi go nyime ma siasa matingo batni en gimo nego bed dhi nyime kata okonego bed dhi nyime pacho kaindi. Aro kamano mokwongo nyinga Isayo Gola ana jadak Homa Bay ka kalure gi siasa mar tingo bat mokwongo kachako en adiere ni en gimo sahinyo kabisa nikech ka wang'iyo chien kacha ka wadwa chako election nitie gimoro miluongo ni nomination kata welo ka wayudo ni wadhi e welo ka watiyo gi pesa to pesa ni en mar jopiny munjore kon jopiny
mano ka wadhi wach mar nomination wayudo ni kawnwa pesa oko to ka wadhi koro ni wadhi election maduong' tiwinjo ni ng'ane omi certificate koro ok ane tiende mondo wabed gi siasa mar ting'o bat nikech gini kethonwa resources. Second to that ka wasago kura nekech wach siasa mar ting'o bad ne inyisowa ni dhi wagone ng'ane kura dhi konyo ng'ane malo to ng'ane no kosa dhi malo kono mondo koro dug piny ka wan ok wanene koro wato ok wang'e ni wan jopiny ka ng'ama konyowa piny ka koro siasa no ok en siasa mamorwa e kinde masani. Odong' mana higni matin to wadhi e yiero mar higa mar 2027 bende ineno ka kit siasa ma kamano onego bed ni dhi nyime piny luo kanyo ahinya to ma ji osebedo ka ng'ur ni samoro nitie jotelo moko ma wuok oko to ting'o bad jowetegi mondo mi okaw lemo ma gintiere to waseneno kata jotelo mag pati mopogore opogore ka bende wuok oko mar siro jomoko ma gigombo ni mondo mi obed e kombe mopogore ma gilaro e pacho kae. Mano be en gima ni kare. Erokamano mana kaka wanene kata kaka amba nene 2027 kaka obiro ni aneno ni siasa ni dhi tho kendo dhi rumo kendo wadwaro ni wang'ne wago siasa ma jopiny ma oyie gi gima gitimo gi ng'ama willing ni gidwa gocho negi nikech ma gima oseduoko waga chien kabisa. Koro coming 2027 wadhi yiero jokmo ma jopiny momiyowa wach mar ting'o bad kaka neno dhi ni apano dhi bedo maonge. Koro mane gima dang' awach ni wach mar siasa mar ting'o bad mar ka ng'ane cha odhi bedo gima rumo. Ere kaka itude kod weche mag dongruok bende no ka siasa mar ting'o bat ne thiro kata nyayo weche mag dongruok e gwenge mopogore pacho ka. Adieri makende ka wasami ng'ato koro oseting' ne ng'ato bade obiro bedo ko gar kendo obiro bedo ka en gi teko kendo en gi mijing'o matimo ne jopiny gimoro amora modwaro to wan ka wang'eyo erewa mag Nyanza kuondi kata Homa Bay chwa ka onge gima wasaneno kaka dongruok moro malong'o nikech otimo kamano nikech nong'eno dhi kacha freely onge gimoro mano shwet ne koyude. Koro mano aneno ni siasa no apane kodhi bedo siasa moro malong'o kendo onge dongruok ma wasayudo nikech ng'ato oseting' bade en oneno no romo odhi konyore gi ng'ato malo. Erokamano ahinya. Cleophas wachaka ka paja piny kaendi biro chako gi nyingi tinyiswa ni pachi en ang'o kalore kod twak madhigo nyime Ramogi TV siasa mar ting'o bat ineno nade kaka japiny. Erokamano an Anton Mboya achiel kuom jodak ma Homa Bay. Antiere kod weche matin kabisa wach ma koro dhi nyime sani moloyo te pinywa mar Kenya ka kata e ogandawa kaka oganda Luo ni gima timore ni sa asaya ma ji dwa chako dhi yiero tiyudo ka nitiere jotelo makata moko matiyo mabiro kawacho ni ng'ane moromo rwako wuochena. Wawacho ni gigi ok owinjore nikech sama mago timore tiyudo ka miyo ng'ato kata ka ne gitiyo kucho to gidhi kawo pesa ma giikore godo ni koseting' bada tadhi mondo mi ang'iew certificate kata tim gimoro ma ok ni kare nikech mano ok en dwachwa kaka jopiny. Wadwaro ni sani kaluwore gi gik ma waseneno jopiny mondo wuog oko maka nitie yiero to japiny oyier ng'ate owuon moparo ni ng'ani ema owinjore ma nyalo dhi tiyone nikech waneno bende kaka jomatindo noloso piny ma kopo ni wadhi wuok kod wach moro ma ni ng'ane moromo to mano dhi miyo wadhi bedo gi chandruok mbele. Omiyo neno ni yiero mwadhi dhi 2027 kaka jotelo kata kaka jotendwa kata ji duto man kod gombo mar dhi chung' kendo dwaro kombe mopogore opogore nyaka biya mondo inyis japiny ni to en ang'o misetimo moriere mamiyo japiny nyalo yieri nikech sani ka idhi ni ng'ane mokeli to samoro jomatindo biro goyi piny. Waneno ka jensi dhi matek kabisa omiyo ka ok ibira ni ng'ane mokeli tibiro bedo kod chandruok mbele. Omiyo akwayo ni jogo madwaro kombe mbele ti matek bi kod gima agenda ni maler misenyiso jopiny ni mae gima dwa ni mondo abi atim us ne japiny agenda ni japiny koneno ni agenda mari ber japiny biro yieri. Omiyo kik irit ni in nyaka idhi mana ir ng'ane mong'eyi ni ng'ane ema nyalo konyi e lweny midhiye basto bang'e kisekawo tiringi lal ne jopiny miyo wathiro dongruok ma e pinywa kaendi. Omiyo akwayo jogewa kata jotendwa mag siasa ni nyaka gitem ni kik ng'ato bi ni an ng'ane moromo. Wayier ng'ato kaluwore kod tije, wayier ng'ato kaluwore kod romo mare, wayier ng'ato kaluwore kod sombe, wayier ng'ato kaluwore kod lony ma entie godo e pap mar dongruok. Mane wach manyalo wacho ni nyaka koro wang'e matut kabisa. Kik ng'ato beda ni en obedo kamoro akicha ni we alos pesa adhi godo ir ng'ane mondo mi bang'e tayud otiko. Mano gima koro kwad gombi mondo wanen mondo timre kaka oganda jokanyanam.
mane wachno. Erokamano Cleophas, kapok aduogo e studio mondo idhi nyime kod twak we achak akaw pache jadak ibo chak nyingi ting'iswa ni inene nade pachi en ang'o kalo ko siasa mating'o bat mwaseneno ka samoro osebedo kadhi nyime kod gwenge ma pacho kaendi en ang'o minyalo wacho kaluwore kod twak madhi go nyime? Erokamano, an iluonga ni Oumo Tegno, an jadak ma Homa Bay. Siasa mar ting'o bat kian taneno ka orumo kech sani wantie sirikal onge gimoro ni ODM kiang'o gin orumo. Sani idhi yier jatelo kaluwore gi mosetimo, idhi yier jatelo kaluwore gi sombe, idhi yier jatelo kaluwore gi tije. Ne jotelo matiyo sani nwakwaw ni tich obede mang'eny e ground kech ting'o bat dhi bedo maonge sani. Siasa mobiro mosomo ma 2027 kik wadhi bedo gi lokruok mang'eny sana gi wech mar JNCs. Jomatindo waneno ka dhi dok mang'eny, dhi mang'eny e mbunge kata mana MCA kata governors ka. Wakwayo governors ma Kaluo kata moro amora ma Kenya tiu matek mondo muchak udogi unwang' tich mayot mar dok. Kech siasa mating'o bat onge. Ne jatelo mano yier mar jakom mar ODM ema no kodhi bedo gi tich matek kech nitie jotelo moko dhi tiyo matek to gidhi dwaro ni mondo omigi kech kwa neno baba to dhi malo baba dhi kocha ne jatelo mano yier jakom mar ODM kibet ket mibadhi e yiero jatelo mora mora mi ng'ato certificate kaluwore gi tichne to nwakwayo mondo obi omi ji time mar demokrasia ma yiero gimoro ni direct ticket obed maonge odhi ogo aga kura maber mondo ng'e ni ng'ane nomination obed bena ma fair mok direct ticket. Naduoko ni erokamano Joramogi. Erokamano Cleophas, aneno ka ji ng'eny ka we akaw ng'ato achiel kuom daduoki e studio idhi nyime kod twak kaluwore kod twak man go Ramogi TV okinyi ma kawuono chaka ni nyingi tegozi di pachi en ang'o kaluwore kod wach man go kawuono e wach siasa mating'o bat inene nade kaka japiny? Erokamano Ali Abich, an iluonga ni James Owino, ajadak ma Homa Bay ka. E wach mar ting'o bat, aneno kamano nego demokrasia e thurwa ma wantie kani. Ne wase fight mondo mi wayud demokrasi, mondo mi jopiny obed kod oteku mar yiero candidate magidwaro. To kaka wuono nitiere thuolo ni ng'ato idwaro ting' bade, nyiso ni ng'ano ok dhi serve wa kaka jopiny, nikech ne ok wayiere. Odhi serve master manoyiere, manotimo oting'o bade. Koro kuom mano ma waneno ni en gima rach, kendo wan kaka jodak ma Homa Bay kata kaka jopiny wakondem wachno ni wachno ok en gima ber. Wadwaro ni kaber to gimoro miluongo ni demokrasi cha otim dhi mbele thurwa ka mondo mi jopiny obed kod oteku mar yiero jogo magine magidwaro mondo mi dongruok bende obi e piny ka, nikech ko oyieri gi jopiny to nyiso ni dongruok be ok idhi tim nade, ok idhi kelo. Akwayo ni leaders mekwa obed thuolo kendo mondo mi gimiwa thuolo mar yiero jogo ma wan mwadwaro. Ka ok kamano, erokamano Ali Abich. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, mano ne achiel kachiel kod twak gi moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay ka kiwinjo ka gigolo pachgi kaluwore kod twak man go Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo wach siasa mar ting'o bat. Kinyo ka giwacho ka thothgi wacho ni en siasa ma thiro demokrasia kendo siasa mamiyo samoro dongruok bed makare. Ka abiro duogo achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak kod welo ma in go ka wato wadhi nyime kod luwo weche manyien ma wan go mabiro kelo ne joneno mag Ramogi TV e seche mabiro mbele kanyo. Cleophas Oluoch. Agoni erokamano ahinya Ali Abich, ilero yo makare kendo jopiny ogolo duondgi ang'e ni ang'o we idhi many weche mamoko to kwaduogo mabe imanywa nyidendi e kaunti ma Homa Bay kanyo gimiwa paro e weche mag chama kod mamoko mantie kata kanyo. Erokamano.